mag telo kaachiel kod dongruok an kod Dr. Silvester Kasuku ma bende gi kinde ni nyako Ramogi oyuka kowuok e par jot mar jatend piny mondo chop ka mondo onyiswa ni to e lek mar 2060 ma piny Kenya ingoni winjo bed ni itime nade gin ang'o gini winjo bed ni ikete mise mage gin mage mondo jopiny kata ng'ano ma gigolo pache ong'e ni agolo pacha to magi mise ma dhi tungo kata teno lek ma Kenya nigodo ma oriemborego kadhi 2060 machiegni twak nyinga en George Bati machiegni ahinya Dr. Silvester Kasuku erokamano kuom yudo thuolo. Erokamano George. Yes. Kuom gwela. Amor ahinya mondo atwag ogandawa. An bende amor kibiro ka kendo yudo thuolo mar donjo ka nikech oganda osebedo ka penjore to lek ni en ang'o to bende jotelo moko mag siasa bende koni ng'ato ka ng'ato lek e ode. Koro miyo nyaka koro jolony machalo kaka un josom rieko ne sirikal, josom rieko ne jatend piny, ung'ise jopiny ni mae gimomiyo wabiro gi wachni. Ka waome kuwuok e lek mag 2030 ma bende nolosi e kinde telo mar Mosenindo Mwai Kibaki mani kod idwa riemb godo Kenya kuom higni chakre 2008 taringo kama nyaka 2030 to oringo kamano ma ochopo koro wadong' gi mana higni mikwano to ji dhi e 2030 kendo chopo e giko. Penjo en ni ang'o gini mosetimore manyiso ni mise manoketie 2030 one ranyisi ka koro ji ringo kadhi e 2060 ok ji chak manyien to nitiere sirni moko mosechuogi mochako loth manyalo nyiso ni kae kama ni lek nitie to mae kaka wadadhi kode mbele machiegni twak Dr. Erokamano George Bati kuom gwela and dahero mondo achak twagni kawacho ni lek mar Vision 2030 mane okel higa mar 2008 nitiere kaka osetayo Kenya e yor maendeleo mathoth. Nitie ji mang'eny ma ka giwuoya oganda wala mar siasa to giwacho ni onge ang'o to wanyalo kwano to nikech jo Kenya bende sani koro nyalo neno kama piny ochope kopogore gi kaka ne en 2008. Mokwongo nitiere gik ma waluongo ni infrastructure mane kane watimo kata election ma 2007 nineno kane wandiko manifesto mane baba Raila Amolo Odinga Nyasaye mondo ket chunye kama okwe nosomo manifesto mane wacho ni infrastructure yes. Nyaka didek ni mano e kaka Kenya nyalo dongo ka Kenya orieyo weche mag infrastructure. Kwachako kata mana gi weche mag port mag Mombasa expansion yao podno gi gero gik mang'eny ma yande ne onge otimore mana e lek mar 2030 ni to nikech ne waneno ni onego wabed gi port mamiyo wa thuolo ma watero gik moko oko kendo wakelo gik moko e Kenya to kendo ka gik moko donjo ok ni port koro pong' machalo mana kund dhok ma koro kata kaka gik moko sudonge. Ne wawacho ni podno omiyo ne nyaka ne ger terminals manyien. Terminals go no ger kendo moko nitiere ma pod ibiro ger. Ne wawacho ni ne wadwaro reru nikech reru ber ka seche moringo maber tineno ka gik moko yuko ng'wech piyo gi kitero goods mokel to kendo moko bende ji bende ringo kode mapiyo. Sani neno kosekele oa Mombasa chopo Nairobi kendo nitiere mochopo nyaka Naivasha kendo koro ilengo kode mondo chim kode Kisumu nyaka boda wa gi Uganda. Yes. Wasebedo gi kata mana mipango mag reru mamoko be kaka mawuok Lamu Port kadhi Ethiopia mago osetiek weche mag mpango to ibiro gere bang'e en pod en vision mabiro to kwang'iyo kata mana mag pod ane wach mar port ka Lamu Port neno ka ne wachako wach mar second transport corridor mondo ne wayaw Kenya nikech Kenya kaka noseger yo gi reru mane wuok Mombasa nyaka makalo e thurwa kocha kendo madhi Uganda gi Tanzania corridor neno mar kilomita 100 ka luwo reru no gi bandara no kanye ma maendeleo nitie kaka onge Kenya mamoko nodong' adong'a maonge dongruok. Omiyo ne wawacho kane waloso Vision 2030 ni nyaka koro wayaw Kenya e yo mopogore gi kaka yande ne en chon. Omiyo nyaka kuonde manodinore machalo kaka Northern Kenya gini kate nyaka ne wayaw kendo ne nyaka ne wayaw kwatiyo gi infrastructure
madhi e pinje ma chiewo machiegni. Omiyo Lamu Port ne wachako ndalo Prime Minister cha. Nuneno ka nachake ofis kanyo kana telo ne infrastructure e sirikal mar Barwa Bar. Kendo ne oyiere maber kane wadhi gi baba Raila Amolo Odinga mondo wadhi wa present ne Kibaki. Koro konyiso Kibaki ni Kasuku nigi wach moro ka. Adwa mondo opimnwa ne kunore koluongo ministers ge moko mabuor kanyo. Ma minister mare mar finance ne kanyo, transport ne kanyo, minister mare mar lands ne kanyo, mabende ne ja Nyanza ne nitiere jo Vision 2030 ne kanyo. Omiyo kane wapimo wachni, no wacho mara moja ni prime minister kako wachni e kaka dwa mondo watim. Omiyo nyathini kijana ni odhi mbele gi wachni sani, kendo adwa dhi Lamu mondo adhi achak gini mana kako pimonwa ni. Omiyo noketa mondo atel ne gero Lamu Port gi pango Lapset corridor no te, ma pange mi neno kano gere, kendo sani kuro meli madongo donjo kanyo. Kendo kacho semana gedo mang'eny bosetimore kata mag biashara gang'o. Kendo sani neno ka kendo idwa koro ger masinde madongo madhiwo mafuta mabende biro biro mago teni mane Vision 2030. To kendo ka koro waduogo kowuok Mwalo Nam Chumbi nikech pod achako ni Mwalo kabiro gi malo. Yes. Koro wan gi yore, road infrastructure. Uneno kaka yore mang'eny oselosi ma nitiere moko matinde Juol Karejwe kidhi Thika Road gi Juol Karejwe king'iyo yo ma Mombasa nolose ndalo kanoreko kethore kabisa. Motimne rehabilitation dana World Bank, ma jo World Bank nochiwo $1 billion mano tim rehabilitation nyaka mane watimo ne reorganization in planning, ma bende mano bende natiye waloso kuonde moko mane neno ka ne richo kata mane ji nodonje barabara kuonde go nolos maber. Bang'e no ineno ka yo kata mawuok yo Machakos gini kocha noket Juol Karejwe madonjo kama nyaka kata makoro dhi West Kenya kocha. Be neno ka noket part of it Juol Karejwe, and then masani bende dhi losi moseketi ma jo China loso kakalo Nakuru kadhi nyaka Mau Summit cha. Mago Vision 2030. Idwa mondo lose Juol Karejwe kamano nyaka boda wa, okalo Kisumu nyaka boda wa gang'owa gi Uganda. Kichaki duogi ng'iyo yo mane ne dhi Tanganyika makalo Isabania ne, yande norach ga nokobera ahinya. Nodhi morie moyare molose mondo chope standard mane wadware A1 road kaka neno. Then nitie yore mamoko bende kata mana makalo Narok gini gi yore mamoko mawuok kata Londiani, Fortenan, Muoroni, mago ne onge. Iyudo ka tinde no yawo gi gintiere kanyo. In fact kane wadonje sirikand Barwa Bar higa 2008, nitie barua mane wagole office prime minister mane wawacho ni nitiere yore 12 mano nego ger Nyanza, maringe Nyanza to gi matudo Nyanza gi penje mamoko, gwenge mamoko matinde bende no ger ng'eny gindi odong mana makalo Mulot ma odhi wuok Keancha to gore Suna, to be neno kosegere nyaka Keancha koro dong gole Keancha nyaka Mulot. Okalo kamoro ni ngore kochimo ka koro dhi otudore gi mawuok Narok mano dong. Yo machielo manyocha ne dong to koro sani gero en mawuok Suna Migori ka kochimo Muhuro. Machielo bende manyocha no dong to bende gero en makoro wuok junction mar yo madhi Muhuro kodhi nyaka Sori, odhi nyaka Magunga, to seche modhi Magunga ni kochopo kamoni Kiabuya nitiere mabaro maringe tie nam madhi wuok Sindo, oromo gi machielo madhi mawuok Magunga Orlando to dhi Nyabera to duonjo Sindo giromo kanyo to dhi nyaka Mbita. Tineno ka bende e Vision 2030 ka nikech ber ka pimo ne oganda wa yore machiegni kodgi. Yes. Ne wadhi wagolo yo mandalo kalam no gik mana Kindu kane aka Tito, to ma aka Tito nyaka Kindu bene rach. Mano be no dhi ochwad rehabilitation tato wane wadhi gi President Kibaki kachiel gi Prime Minister Odinga ma wayao gero ndara mane wuok Kindu Bay nyaka Homa Bay. And then wachako yao mawuok Homa Bay nyaka Mbita, mago teno seger morumo. Nitie yore machalo ma wich lum kadhi kadhi Bondo. Nitie mawuok Siaya Nyadorera biro nyaka kata Bondo gini. Nitiere mawuok Ndori kadhi nyaka Ang'owa
nyaka Luanda Kotieno. Yes. Nitiere ging'eny mogadhore ogadhore. Gin Vision 2030. Magi ne Vision 2030 ni yawo piny. Nitiere kata yo mawuok Rongorio Sir kadonjo e Kisii kocha. Nitie kata Kisii kidhi ibro yudo ka tine nitie yore manyien. Ne waloso nyaka bypass mobaringe Tiaora Kisii ka kiwuok daraja moja. To dhi wuok toke kocha ka daraja mbili nitie maluoro kendo madhi wuok nyaka junction madhi Kisumu. Yes. Ne wawacho ni mondo wayaw piny mondo piny owe bedo madiny. Kato nitiere paw ndege. King'iyo paw ndege makoro sani olos Kisumo, kendo ne watere cabinet ng'wech. Noriko kane wadonje sirikand Barwabar, ne wayudo kapok ne wadonje Barwabar, joka ne ringo kamiyo wa airport moro mabet Thwis. To ne wayare muamedo 1.8 billion shillings. Na loka 8 billion ne pesa matura gunia makata ji ok ting. Turo piny mangima. No meda kanyo ma jakomo dunyo kase loso mbemo wacho ni bas luongo jo treasury koni ngeni wadwaro seketo pesa ka miyo pesa ne pod tino meda Kisumu nyaka koro yawo mo yar me kidhi Kisumu ya pod yudo ka nitiere nyaka part of the runway mantiere gi simiti moger gi simiti. Iyudo ka nitiere parallel taxiway mandege ndege ka terminal building kana ne tin no yar mobedo maduong' mochako olos paw ndege koro bedo maduong' matinde koro ndeke ma international nyalo piye maber. Alright. Omiyo nitie gik moselos mang'eny. Kidhi e sikunde nitiere kaka sirikal noloso free education manochak gi primary mobire secondary be koro tiyudo kichulo bathe. University be ineno koket pesa ne ma nyithindo yudo through higher loans education board. Matinde nitie itimo ne restructuring mondo tim education financing manyalo donjore kaka dwarore. Omiyo mago bende pod work in progress dhi mbele. Healthcare, osiptende mang'eny moseger kendo mosetimnegi upgrading. Magi ok dikwan mitieki. Yes. Kidhi e universities ne nok. Tinde gin tara gi gana, gin chiegni gikalo mana chiegni 50 gini kocha ka gidhi mbele. Choto chon ne gin mana othechele less than 10. Koro miyo yawo piny gi medo piny mwandu. Kata kwa bire agriculture ka be nitiere many things mosetimie. From agricultural support systems, gik miloso kata gik mag mwandu mag agriculture makoro itero loka machalo coffee, tea, itimo negi marketing, imanyo kaka inyalo tim bilateral trade partnerships. Mago tetete osetim. To pod gin tiere gi tich ma pod dhi mbele. Omiyo kwang'iyo ka wach sitima chon ne theko sana. Ang'eni dala kocha ji biro penjo ni to pod waneno mudho matin. Mudho no neno ndiyo, to nitiere enhancement program ming'iyo sani nyalo neno stations mag sitima. Ma sani igero mamiyo stability mar sitima bedo maber kuonde mane sitima onge. Kidhi kata Suba gene kocha sitima noseringo koro everywhere. Yes. Mama ka be ng'eny gi notim ka jakom prime minister. Noluonga joko kone Vision 2030 dwaro ni mondo sitima ring nyaka beaches. Mondo joma lupo bendo tim ang'owa oyud sitima. Omiyo mago ne otim matinde koro itimo mana last mile eka irwako sitima kuonde moko. Koro ena koro chore machiegni. Silvester ka lek gi chal ka gima koro kare leko gigi rumo nikech